Migao mar thieth e kaunti ma Nakuru dhi nyime kod timo nonro ewi muoch mar midhusi mar athung'a mar anguro mong'ere kaka swine flu makoro oyangore ni osenego ng'ato achiel ka jomoko maromo 140 bende osegamo tuono. Jotuo maromo 73 gin mine ka kwan chuo gin 67. Kwan jotuo maromo 8 nitiere ute mag thieth mopogore opogore. Ji 6 nitiere od thieth ma Kiptangwanyi ka ji 2 nitiere od thieth maduong' ma Nakuru. Jogo ma athung'a ni onyoro ahinya gin nyithindo ma nitiere buo higa achiel ka gin ji maromo 84 mano atamalo 61.4. Ranyisi mag tuo ni mathoro beti ahinya kuom jotuo gin ahonda, kor mathung' kaeto del machwakore, del majony, muya mang'adore e kind mamoko. Apisa maduong' ma ochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Nakuru Daniel Wainaina wacho ni pek mar tuo no dok chien kata obedo ni ohinyo nyithindo ma nitiere buo higni 5 koda joma higgi oniang'. Ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali, homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara, na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo ni inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu kwa kizungu. Kufikia leo tumekuwa na idadi ya watu 142 kufikia leo ambao wengi wao wamekuwa ni watoto wachanga chini ya miaka 5 na wengi zaidi chini ya mwaka mmoja. Kuzuia ugonjwa huu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi hali ya usafi wa mazingira, kuhakikisha kwamba ventilation katika makazi yetu imeweza kuimarika na lishe bora.